Adieri ma Nyasaye Trevor ni dhano ok nyal bedo marom mana kaka lwedo rom. Lakini kadariambi ni nitie ng'ato manyalo donje wuoche Raila kiny kaka nyo tho kawuono ni kadhi mbele dangariambi. Yawa mang'eny yudo jatelo makowacho baba kana uchiki ni wadhi kama kama. Ugi kete security mojende karito kama. Baba ng'e maber jogi dhi geng'ie toke. Udonjo gi baba ma kendo kubiye udhi donjo gi baba ma seche moko ka baba uchiki kata in mtoka machielo moko donje mare nyaka ang'e lor makata seche moko jere gene gi wang' nyaka ang'e lor mudonji kaka nowacho cha mubed piny yudo kuom jotendwa gi tek. Nitie gima gaucho wacho kama ng'ato nyalo kawo katubu. Baba ni winjo ground, mi winjo ka jomoko kuyu moro wacho ga shagwa ni ground. Onge ng'ama ni winjo ground malo jaduond, to simbe ne chakore sa 11. To be joma ng'eny upando osiepe baba ma ji neno kata TV, most of them gin osiepe ma compromise. Osiepe baba kana mana siasa ma chalo kaka timu anyonyi gin ng'ino ok ne. Gin joma ok ne gin joma oling thi, mane mbunge ma Westland. Anyalo go mbaka, anyalo confess gi mom. Chieng' mane lando NADCO, KICC. Baba no leo kapod nego ne jisimu mashinani. Iwinjo ka ji wacho nang'o? Ano gonyo ne NADCO ni. Adhi koso tikadhi. Ineno nadi? Unu nene nadi? Actually joka no rite gima no nego bene chakore saa 2 ka president obet. No lok saa 3 kinyalo if you can go back. Ma saa 5 koko na apia. Ka nyise mabane baba gima winjo. Maandamano manyoti more this market makati donjo Nyeri ni wiye wil kode ka. Kanye center mar maandamano ma jo central kod Kiambu technical gine giwacho ni baba must go, Mudavadi must go, Ruto must go, giweyo gashago mok giluongo. Koro napenjo ni baba to gini wagore ne wawene nga nikech jogi wacho ni imbe nyaka timni nade, imbe nyaka koro timni nade nyaka idhi. Mana oneno sense ne en ng'ama ne winjo mondo yudi jotendwa gi ng'ama nyalo winjo ng'ama piny mawinjo piny mana kigone hekle mana ka ang'o chopo kodi e pap to wuoye pap kanyo to tikori kodi e pap kanyo tiwuok idhi. To kata kamano baba koro onge pawa ok nya bedo gi vacuum. Joluo teko wan en riwruokwa ne ok wakwechi nikech wariwre to kok wariwre to wabiro kwecho. Kata kamano agulu osetore nyaka koro wamanya agulu machielo mwanyaka ting' go pi. Gima ng'eyo ni nafas onge. Kwa wacho sani jaduong' Ramogi nowenwa yawuote 2 kendo wuode manyo baba winjo kendo mar wisdom baba nyalo dok ne chien en Dr. Oburu Oginga kendo mane siso mar wisdom paro maliw manyo baba nyalo dok kamotien Oburu ponitie onyalo tayo wa nyaka that time nikech jatend luo ok en jatelo manyalo losi en jatelo majuogi mabiro golo mana kaka wacho ng'ato nyalo mano makonwa but jugi biro golo. To kendo kata ka ng'iyo party manye baba we no way party man gi structures, no way the party man gi joge manisti gaucho gini pod nitie nyalo neno wange gise interact gi jo party go wan gi jo mane party from secretary general wadugo to the deputy party leaders kadimbe mana ka gimiyo Oburu luor for this time. Wadhi adhiya kamano ka juogi no biro wuok kuom Oburu wadhi mana mbele koko wuok kuom machielo wadhi mana mbele but kik chunywa tho ni koro wakos jatelo ni koro wadwa chalo waloyaka mang'ani wacho ma ng'acha wacho ma kata wachalo Kisii ng'ato wacho ma ng'ato wacho ma sani ema koro joluo nyaka riwre mokwur wije chia. Gima nwaneno matimore kawuono ka joluo koriwre nyalo kudo wire kech nwaneno kata saa ywak nitie jomoko manokikore kar ywak kone gaucho ni neno gi nyithindo moko mobiro kaya karin kar ka baba kacha gin gibiro pono avocado to wan waywak to na amor ka jowano okawo buka mara moja moriembo gi magidhi moko ni nene town kaka dwano kwal ji joma undu kane go simu sani dala nitie joma nodhi kacha nyaka dala Fidel gini ka gidhi ni koro gimuko geti ji ena go makudo wi mondo obene gaya gine joma or gi pesa gi joma dwani okel kindruok gi ketho liend jaduong'. Wadwa ne liend babo dhi gi kwe kaka ne ohero kwe mane babo ohero emano miyo nowene Kibaki kwe mane babo ohero emano miyo nowene Uhuru kwe mane ohero emano miyo nyoriwre gi ng'awa nyoriwre gi Ruto. Koro jotendwa masani nyaka gite giriw
wigi achiel. Ok wadwa winjo ng'ama dwaro okni no kawo bendera mar baba. Nodhigo. Gini biro wuok mana kende. Sani oburu nyalo tawa. Under the structure mar ang'owa mar party. Lakini Trevor mana kaka Gaucho wacho. Ng'ama nyalo romo gi baba. Manyalo go simu ne joma ni piny. Kamano. Kendo manyalo yweyo kodi. Kendo tiende tuju makarenja benisa dhe. Kanye manero ga yweyo most of the time. I'm forgetting the name. Kibire kanyo governors no gini kanyo simbarati gini kanyo luni. Do, ajanya kachi. Uwana kijana kachi. B. Majogi dhiene to nyathi ma tara ni. Eto baba wacho kendo kia kaito jogi penji. Ini temo gano. Gi believe ni mondo baba luongi. Inta ikunu moro man gi pesa. Ini ngama chalo na. Koro ngama nyalo romo kode wuoche tok dariambe. To gima ng'eyo ni gimoro amora nyaka bed gi chakruok. Wabeda gi kwe tawa gi joma nitie sani. Ono moro biro wuok mar juogi mar joluo. Biro goro jatelo diwa. Jatelo achiel. But sani nyowewa broad base. Mane mwadhi go mbele. Nyo kotho will manyo babo ne ma 72 hours. Emone unyiswa. Onge will mana weya no wuoge broad base. Wan pod wane broad base.